Obila mitudo gi chielo rawera moro gi magina e ng'anyo ma tich ariyo e boma ma Nairobi ochwale doho kokil mare Felix Kiton to were gi burano wira ni buogo ngimane. Rowere maromo 600 mane yudo tiegruok mag tije lwedo e kaunti ma Homa Bay e bwo chenro mar fundi mang'ula osidhnegi kondo. Jopiny ma Migori ojiw mondo many thieth machon ne nyithindo manigi tielo modolore kata club foot. Arwakini machiegni weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Obila ariyo mitudo gi goyo gi lisasi kendo hinyo rawera Boniface Kariuki e kinde ng'anyo manotimore e chuny boma ma Nairobi ibiro dinegi kuom ndalo 5 e tesend obila ma Capitol Hill mar chiwo thuolo na apisas mag duol mar IPOA timo nonro. Motelo ne ma apisas mag IPOA nochwalo kwayo mar ndalo 21. Kara kamano giko ne gichopo winjruok mar ndalo 15 kod okinde mag achijego. Clincy Baraza Masinde kaachiel kod Duncan Kiprono picha nomako kachielo Boniface Kariuki manyaka sani pod yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta e boma ma Nairobi. Good morning, Anna. One of our prayers where we were seeking a period of 21 days. However, this application has been compromised by a consent cancelled for both respondents. We'll adopt the compromise by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Okil Felix Kiaton manyo chungne obila ariyo mitudo gi chielo gi magina kendo hinyo jaohanda Swekra Boniface Mwangi oyango ni owere gi burano wirani osebedo koyudo ote mabuogo ngimane kowuok kuom rowere mag Gen Z. Kiaton osebedo kochungne Masinde Baraza kod nyawadgi Duncan Kiprono ma picha nomako kachielo gi magina jaohalano e kinde ng'anyo kendo yango nowere gi burano ma bende ne dhi nyime kawuono. Owacho ni oseyudo ote mohingo 1,000 mag siem kendo mabuogo ngimane komedo ni okawo okang' makamano mar rito ngimane owuon kaachiel gi familia mare. Rowere maromo 600 mane yudo tiegruok mag tije lwedo mopogore e kuonde tiegruok mag tije lwedo e kaunti ma Homa Bay e bwo chenro mong'ere kaka fundi mang'ula osidhnegi konde bang' tieko tiegruok margi. Chenro mag geno wa fundi mang'ula ne ochaki higa mokalo gi sirikand kaunti ma Homa Bay komakore gi bengi mar KCB mar miyo rowere ma ok yudi thuolo mag donjo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko yudo lony mag tije mag lwedo. Rowere maromo 600 manokaw e tielo mokwongo mar chenro ni notere kuonde tiegruok mag tije lwedo e kauntino kama gidhi yudo tiegruok nono maonge chudo. Chenro manomwonyo omenda maromo $12 million. Gima program onego tim en ni in kaka koro yudo tich miloso gi lwetino, koro in emilokori employer nikech ichako tich matin tichako ikelo jomoko bi mede wiye. Koro sani ka in plumber kik ibed e dhot. Many ng'ata ming'e ni jaduong' kata mosetimo plumbing nyaka nene mak bade. Nyise ni jaduong' we ateri tich kata kimiya mana fea kende. We ateri adhi ane kaka tich timore nade tiyore. Mani luongo ni apprenticeship. Mondo koro gimisomo matin ni imed ng'eye. Skills are so key, and skill is for life. And then it is even more important to get skills rather than being or getting gonya when we come like in this place, then people line up for kitu kidogo. But the knowledge you have acquired will serve you for the entire time you will live in this world. Gavana Mama Kweni Mutula Kilonzo Jr. owacho ni apisa duto mag obila manek mar japuonj Albert Ojwang' mieno
Magin kaachiel go jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo maki kendo chwale nyim doho kaka okang' mar duoko yie ma Jo-Kenya kuom obila. Koloso gi jofwambo, Kilonzo nowacho ni en wach malit ni apisa mag obila pod tiyo mobalo gi chike kinde ni ma Jo-Kenya geno mar chopo yiero mar 2027. I have asked that IPOA should quickly finish their investigations. We could see clearly that the people who took, for example, Ojwang to Mbagathi were making phone calls. Who were they calling? We know that somebody called Talam. Who was he speaking to? Somebody deleted the footage. What footage was it? Somebody sent officers to Homa Bay. Which officers are those? Somebody interviewed a gentleman called Kennedy. Who interviewed those officers? What were they looking for? But more importantly, what is this? That the security operators were so afraid of that they could commit such a heinous crime. In a proper state, the DIG, the IG and his juniors should have gone home. All of them. Jatend piny William Ruto otelo ne romo mokelo kanyakla jotend migepe ma pacho ka. Ruto otelo ne romo mobagi e kar romo mar KCB mantiere kare ne buore Nairobi. E thuolo no okawo okang' mar singo ni nyaka ochop kare gigo manosingo ne jopiny. Ruto wacho ni moko kuom okenge mosekawo mag bero Kenya nyalo bedo ni kelo pek e thuolo ni, mak mana ni en gi lek mar bero Kenya e kinde mabiro. We are also asking ourselves, how far have we come in terms of delivering the brick and mortar for development? Policies, programs, projects. Because right now at midterm, it's about delivery, impact, and not planning or even rationalization. We're also asking ourselves, I hope, how far have we come in terms of carrying along the stakeholders that constitute the Kenyan society, members of the public and sectors and the middle class and everybody else in between. I have no intention whatsoever on escaping any of the commitments we made. We intend to keep them because that is how we are going to transform Kenya. That's how we are going to transform this nation. And I am committed 100% to the transformation of this nation. And I want to persuade you as my team, the Government of Kenya team, for us to know that there is no two ways about this. It has to be done because Kenya has to change. Kwan nyithindo minyuolo kod tielo modolore mong'ere gi dho ngere kaka club foot medore e kaunti ma Migori. Jolony mag thieth jiwo oganda mondo many thieth ne nyithindo ma kamagi kapod gitindo mondo mi orienegi tiendegi kaka yor konyogi wuotho makare, mana kaka George Juma leronwa. Wan nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore to ahinya ng'ut tielo bende dho ngere kaka club foot ni mali kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni nyithindo ma inyuolo kod tuoni kata ng'olni maromo kind 6 kod 8 chopo e kuonde thieth e kaunti ma Migori kamanyo thieth e juma ka juma. Maromo 98 mag nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore ni kata club foot yudo kony ka okalo kuom thieth e osiptal ma giwuoth makare kaka ji mamoko ma onyuol ka onge kod kit ng'olni. Onyuole to wachako sano to wa correct monge surgery. Mak mana momis biro ir daktari makoro biro nwa modeko eminyalo tere surgery. Mano kora wacho ni higa 3, higa 4 nyaka joma dongo ma higa 20 pod inyalo correct through surgery. Gima kelo kit ng'ol minyuolo go nyithindo pok oyangi ka jolony weche mag thieth wacho ni moko wuok kuom jonyuol manonyuol kendo dak kod kit ng'olni kaka laktar mar choke e osiptal maduong' ma Migori Amos Odhiambo lero. Makelo gi ok ong'ere ahinya
tomorrow iwacho ni miyo kata ng'ama dichuo onyalo wuok kuom janyuol nyaka ir nyathi monyuol. Odhiambo ni en kit ng'ol ma inyalo thiedhi ka nyathi pod tin kendo ka oweye ma obudho to bedo ng'ol ma nyaka chieng'. Sama nyathi onyuol en gi ndalo achiel kata en gi ndalo nono wachako thiedhe up to nyaka dweche 2. Gombo mondo jonyuol duto ma mochiegni nyuol kata magombo nyuol e osiptal mora mondo ka nitie shida mora ma jolony matiyo osiptal ofwenyo to yot mondo walose kapok obedo mang'ongo makoro konyo tek. Kata bed ni kit ng'olni mar tielo madolore ma inyuolo go moko kuom nyithindo nyalo thiedhore e osiptal, moko kuom oganda dongo kod kit ng'olni e ngima gi duto nikech rem ma jonyuolgi tero mondo giyud thieth e sama owinjore. Sikuwa na imani kama mtoto wangu anaweza pona mguu atembee, yani awe kawaida kama watu wengine, lakini sikuluzo hapo. Niliendelea tu kuwa namleta kwa matibabu, kila tarehe naambiwa namleta. After 3 months mtoto wangu nikapata amepona. Weche mag miriambo ma ifungo kod moko muganda ni kit ng'olni en mana kuong osemiyo moko nyuolo sore mar manyo kony nyithindgi kakoro pod gitindo. Huko pia tukapatana changamoto huko, tunaambiwa nyumbani mtapea mtoto shida yenye hajazaliwa naye, mwachana na mtoto, hiyo ni mpango ya Mungu. Sasa tukakuwa confused. Mtoto akizaliwa akilemaa hivi, pengine awe mtoto msichana ama mtoto mvulana, utapata harakati ambaye sasa amefika kiwango cha kuoa ama kuolewa atakuwa na changamoto. Wengine watasema ya kwamba pengine yeye ni bado man. The world do deny us, they don't like us. Asko ongo mane nyuol kod kit ng'olni kendo dak kod kit ng'olni bang' rem yudo thieth machon yuago ang'e. Kwa hivyo nililelewa, lakini wakati ule haikuwa na mambo ya hospitali ya kuenda kurekebisha vitu kama hivi. Sasa nililelewa tu hivyo nilivyo mpaka saizi. Wa kwanza ni msichana ambaye nilimzaa hivyo. Nilipompeleka hospitalini, kwa bahati mbaya sijui nilipata daktari ambaye pia hakuwa na utaalamu, akanieleza ya kwamba nisishughulikie na mtoto, hiyo ni maumbile ya Mungu. Mbona mimi ninatembea na mbona mimi saizi sasa nataka kutengeneza mguu ya mtoto? Sina maarifa kuzidi Mungu. Sasa mimi pia niliacha. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migao mathieth Eden Duale koro koni wuok oko mar kedo gi kweth jomibadhi moko ni noyudo ka ogo tache migao mathieth mabende osebedo ka rocho chenro mag thieth e pacho ka. Magi nowacho bang' yango ni piny owacho bende osebedo ka lalo kwan atamalo 32 mag yedhe mosebedi kiwito mokeko kethore kowuok e sto e kuonde mikanogie. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Jatend migao mar thieth Aden Duale ne otimo limbe kaunti ma Mombasa kuma ne oyuoro e romo mane okelo kanyakla riwruog jolony mag yedhe pacho ka Pharmaceutical Society of Kenya. Kae ne oyangore ni moko kuom ute thieth osebedo ka yuago nok mag yedhe kaka machielo to piny owacho kano yedhe e sito machwe kethre. Over 40% of patients wakienda hospitali hawapati zile dawa ambazo waliambiwa. Yeah? They have to go round and buy from outside. Accountability. Over 30% of the instances they will not find a qualified person, so some of the medicines they find will be questioned. Yeah? That's why our prescribers are prescribing. They are wondering, is this thing going to work or not? If you look at the number of expiries or the quantities of expired medicines, and these are the very essential medicines that are required. A study done by the ministry in 2022-2023, our expiry rate of medicines is 32% against a global best practice of 3 to 5%. That is a hoping cost of almost 90.5 billion. Then we require another 600 million to be able to destroy those medicines. We cannot live like that, especially in these times. Achiel kuom okange ma migao no koni chano keto mar gayo kethruok mag yedhe kendo neno ni gichopo kuonde mowinjore seche makare en tiyo gi lony mar mbui mabiro luwo ndach yedhego. We are introducing what we call in that system track and trace system in order to eliminate counterfeit and substandard medicines and medical products. Real-time drug utilization reviews
in order to inform planning and policy. Pharmacists must champion this transition. You are the bridge between the systems, the patient, and the outcome. Never again shall we witness medicine expiring in KEMSA or any of our public health facilities. That I can assure you under my leadership. Ne bende ukoni sani uweko oko mar kedo gi kweth jomibadhi moseyango ni oweyo tache migao no kendo osebedo karocho chenro mathoth motenore kod thieth. Timo lokruok moko kuom bede migao no okoni en achiel kuom okange modhi godo nyime. Waziri, you have made one statement, allow me to be your student, that you want to restore order and public trust in our healthcare system. The only way you are going to do that is how you have begun this journey of working very, very closely with your health workforce. 2 months down the line, and the DG is here, and you can speak to our colleagues in Afia House. We are left with about, I think, 5 to 4% to clear the mafia from Mafia House. We have done changes. We will do serious structural changes. Magi timore seche gi mabende kwayo imed chwal ne migao no mondo mi opuodh chik mabiro gayo wach hono yedhe aoyaye. Please sign that into law because it is affecting us. As Mombasa, we are heavily affected, where people are just selling all sorts of products and guys are just going insane on the streets because of uncontrolled substances that are being sold as you know, people sell some of these things as if they're selling sweets in a shop. But now it's in the Senate. Let us conclude it. It's a very progressive, it's a very good bill, and I want to assure you that I will consult both the Senate Health Committee and the National Committee and National Assembly Committee. Kethruok mag yedhe mokane sto kako machielo to jotuo iwago nok mag thieth en achiel kuom gino ma migao mar thieth koni dwa kedo godo e pachoka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano nyako Ramogi kuom miya thuolo mari kane wakelo ni weche manyien makagi kacha wachope giko mare gi sani mak mana ni waikoni mathoth mwabro kelo ni saa 1 e ang'ich welo kod saa 3 e weche manyien mago imore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.